idwaro mondo timre piny kaka timore e polo. Nyakwara Mwajwang' en odhiambo machielo ma wantiere e kanisa mar Lejo Maria mano machiegni kod skul miluongo ni Ndira Kokoth Primary e gweng' mar Kaboch kaendi. Nyakwara Mwajwang', wan kaendi chieno mar 111 ma kaka pile kelonu koda an James Rabala inyaluongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Wantiere e kanisa kaendi kama awendo e oganda ma gweng' ni endi. Sani endi an makoran wende gweng' ni endi. Adwa ni mondo wawuoye gi jadolo maduong' mar kanisa ma wantiere ni endi mar mondo miwa sigana mar din mar Lejo Maria. Jaduong' wachako kodi imiye jopiny nyingi kata ler mari to gi lemo mari ma in godo. Erokamano Rabala. Mawuoyo ka en Cardinal Chamalengo Joseph Maricus Ong'awa Lo. Kendo amor ka udonje e dala mar Tabor Legion Maria. An atelo ne kanisa mar Legion Maria of Africa Church Mission, ma headquarter mare en God Kalfari, motele gi Papa Mtakatifu Lawrence Ochieng' Kalul. Headquarter mar Legion Maria ma Kalfari e kanisa manochaki mokwongo gi Baba Mesias Meo Melkio gi Maria Mama higa mar 1962. Kendo kanisa no osebedo kanisa morito piny mangima. Nochake piny Suna God Kwer. Kendo sama ne Baba Mesias ochake ne en gi joote ng'ama noyude miluongo ni Romanus Ong'ombe manogole kamoro ni kwayo e piny Suna mamalo, mano wuotho kode mochopo kode e piny Suna mamwalo. Ne gidonjo kama ong'ere ni Sagegi. Kano ogole Sagegi nowuotho kode mochopo kamoro ni God Kwer e dala moro ni Kabaru. Kanye ma Roho mar Nyasaye nofwenyo God Kalfari, God Kwer ne mane got ma Nyasaye biro dake kod joge higni duto. Eka Baba Mesias noidho godno kod joge kotele gi Romanus Alphonse Ong'ombe kindeno. Mane kaka Lejo Maria nochakore. Lejo nigi bedene adi? Kanisa mar Lejo Maria kata din mar Lejo Maria nigi bedene adi? Kanisa mar Legion Maria of Africa Church Mission en kanisa achiel. Maka Baba Mesias nokele to noyiero Papa Timotheo Blasio Atila mano bedo Jerusalem kar dak maduong' e Kalfari. Ka Baba nodok, Timotheo bodok to nowe Lawrence Chiaje mobedo Papa mar ariyo. Papa mar ariyo Lawrence Chiaje be nobedo mane God Kalfari e Legion Maria ka onge pogruok moro amora. Toke Kalfari nitie ng'at miluongo ni jakom manoyier mondo okony kanisa mar Legion Maria gi konyruok mar chiemo. Nobalo ma ochalo ng'ama opogo kanisa moringo dhi kanisa e piny Central Nyanza kamiluongo ni Kisumu. Koro Nyasaye mang'uon noyiero jal miluongo ni Romanus Alphonse Ong'ombe higa mar 2009 mane orito kanisa nyaka nyoro higa mar 2020 nodok. Tok dokne ne Nyasaye